watimo kaka wanyalo mar puonjo jopiny ne chiwo asoya kata kawo asoya en richo. However, wan gi limited resources, ok wanyalo bedo kamoro amora seche te. Emomiyo wakwayo ne EACC onego bene miyo gi gimiluongo ne prosecutorial power. Onego bene EACC sani kane ng'iyo EACC gi Office of the Director of Public Prosecution ne nitie ywaruok. Ibiro yudo ne ati DPP notero ng'ato e court, to kosetere e court within some time iyudo ni this case bedo withdrawn with no legal basis. Kore ma wakwayo ni instead of mar EACC kosetimo investigation magi to pod gidhi to another body mondo moter ng'ato e court, onego migi power mar ka gisetimo their investigations to gin giwegi gitero ng'ato e court. To wang'iyo sani court wa masani wan gi the best constitution. Kane ng'iyo rulings mag Justice Sifuna, sani nitie gimiluongo ne Government Proceeding Act. Initially king'iyo counties wage ne gi create den kata kama mar chiemo ne kane timo tenda mar $50,000,000. To mondo mi chuli pesa ni ng'ato biro nyisi ni ato dwaro 50%. 50% of 50 million ibiro yudo kane ino already tiyo kata 30 million. To nyisi ni ati ono dwaro 50% mondo koka no chuli pesa ni. Koro kane wang'iyo court proceedings presidents ma wan go sani, Justice Sifuna no wacho ne kane government ni kod gopi moro sani oyieni kata county government ogidwe chuli, ibiro tero gi e court ne jogi na supply gima kama. To poko chula nyaka sani tikawo gari mar county government itero to bedo auction. Koro chike aina gi konyo wasani e yo mar kedo gi mibadhi. Koro wambe nyaka wapuonji jopiny, to puonjo jopiny ok wene jo civil society kende. Ma chakore gi odi. To corruption en waluongo ne ethics. Ethics en gima personal. Kaka itiyo gi tissue paper ka in e odi to gi kidhi Serena, biro ng'e ka wan ing'ama ja mibadhi koso ok ja mibadhi. Kaka ituono sukari sama ni e odi to kidhi hotel tituono mang'eny, ng'ata aina ni en ng'ama ja mibadhi. Matiende gini osebedo culture mare manyaka wapuonjre ochakre e ot, ipuonjo nyathine gima kama rach. Koro wan kaka jo civil society watimo our part mar puonjo oganda, but waonge enough resources mar conducting this civil education. Ng'ama nigi that mandate maber en EACC nikech wamiyo gi pesa ma jopiny mondo mi gitim puonj aina ni. However, ok wane ka gitimo tich kaka wan wadwaro kaka jopiny. Kamano. Kiwacho no kune kaka utimo tich mateno onego bed ni gitiego jopiny kose gitimo na onego bed ni gikawo okang' mowinjore. Onego bed ni wabedo gi seminars mar luongo jopiny from the grassroots level, nikech mibadhi chakore at county level, ochakore at ward level. Ne ka nyathine dwaro basari, ne do nyathini inyiso ne ka ni mi 20,000 nyaka iter ne ng'amo mi 5,000. Ma mibadhi. Onego bed ni EACC bedo at the grassroots level gi conduct civic education. Jipuonje ni kidwaro basari titimo nang'o. To ka ng'ato kwayi pesa mondo koko mi basari, en guys a very easy process. Inyiso ng'ato ne wacho na kelni pesa, wakelni pesa. To sami kelo ni pesa cha EACC onego bene gisa bedo gi mechanism mi treated money pesa mo thieth maber. Tekimi sami miyo ng'ato imako ji ariyo. To ng'ani koro bing ne ati no konyo EACC en inyalo weye nikech ne osa report. To magi jogi biro timo mana ka gigi EACC offices gi obed devolved. Ok ne ati jomoko ni Nairobi, jomoko gine ne Kisumu. Ibiro yudo kafe ma ng'ato dwa dhi go Kisumu no dhi report wach mar corruption, ng'ani bodenyo onge gi pesa ni. Koro wakwayo ne ati migawo mar kedo ne mibadhi onego gibed gi proper civic education at grassroots level. Ochakre gi dala, ochakre gi mier, ochakre gi wapuonjre sirikal puonj ji mopogore gi EACC's multi-sectoral approach. Kata mana chief onego bed ni nyiso ng'ato ni kidwaro basari onego bed ni timo kama, kidwaro apply e tenda kata mana school onego bed ni timo kama. To kokwayi pesa, principal okwayi pesa mondo kokisa apply gini onego bed ni timo gimane. Koro onego bed ni wabedo gi obedi gima ji te participate, jopiny participate, to sirikal be carry major role being ne ati gin gibedo well finance mar timo that mandate. Kamano. Iwacho kanyo makare ahinya kapok wadhi e yweyo marwa mokwongo aneno kwadong' kinde kariyo kende to wadhi e yweyo mokwongo Kennedy. Adiera kwaneno kinde mang'eny iwacho ni kata weche gi mag asoya mana kaka Apito wacho ni ponono ywaruok jabedo kal ni EACC kosetimo nono margi kata kosegolo kaka report makamae koro ponono wantiere kod ogai mar jomina wache buche mano DPP ma koro ponono ni